Mar jotugo mar rowere ma piny Kenya ne ochopo e piny Trinidad and Tobago ne tielo mar 7 mar tuke mag rowere mag CommonWealth. Jotugo 38 biro ting'o bendera mar Kenya e kidienje 7 mag tuke magibiro piemie. Jotugo ne onyiso ikruok makare ne tukego ka ibiro yawgi ayanga odiechieng' makiny. Mokuom tuke oting'o piem riembo ndiga, goyo abal, ng'wech, tuk volley e dho wath e kind mamoko. What I'm looking forward to the games is a good start, and of course all eyes are on the medals, and we're really hoping that the athletes will put their best feet forward and just get whatever we are here to get. Our goals are already set. We've had our trainings, we've had our preparation, so we are all set on the prize.